Irionade jahera mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu. En gamorna mar bedo kodi odiechieng wago mbaka wang'yo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Wawacho ga pile pile ni nyalo dwaro gimoro amora e kor pinyni. Ka wiyo wil kod ngimani ma ok irite maber to ka chieng' moro ineno ka chandruok obede to inyalo manyo kaka inyalo konye to chandruok nyalo bede nikech moro ok inyal yude e seche mowinjore. Amor mokalo ni chiko ga iti kendo yudo puonj kokalo e chenro ni. Kendo amor mokalo ni wantiere kod jolony dakteche mantiere kod ng'eyo kachiel kod somo matut kotenore kod tuoche mopogore opogore mwathoro go e mbaka. En chenro makende odiechieng' makawuono kamoro amora ma intiere kata kaponi chapni ga sa chenro ni kawuono kwayi mondo mi bedi e piny mosi chike iti ni to en ang'o madhi nyime. Yiena mondo mi arwak wendowa mondi e studio kata abro dhi nyime kod twagni. Abro chako kod wendo wako kabobiro ir daktari. Machiegni e chenro mar penj laktar, wamor mar bedo kodi kendo bed thuolo wago mbaka e chenro makawuono. Mokwongo ago erokamano ma odiechienga mokwongo madonjo go e penj laktar e studio mar Ramogi ka. An nyinga iluongo ni Rose Achieng', ai Kisumu County, Muhoroni District, Nyang'oma Location, Sidho East to Village Okwach. Nyinga mong'ere Okwach kanyo en min japuonj. Kamano. Warwaki e chenro mar penj laktar min japuonj. Kawuono ibire chenro mar penj laktar nikech ang'o min mwalimu? Abire penj laktar nikech asebedo gi del mojony koa higa mar 2016. Asebedo gi del mojony to pok nafwenyo ni tuo matuoya ni en mane. Koro nadhi ga dhi osiptal kamano ka ok nang'eyo ni en tuo mane. Kotundo 2024 dwe mar 8 eka kor kifwenyo ni tuo na ni en tuo mar cervical cancer. Kamano. Amor mar bedo kodi kendo amor gi chir ma intiere godo mondo mi wapuonjre kendo wayud kaka wanyalo jiwo weche mag dhi weche mag screening, weche mag manyo thieth kotenore kod wach ma iwachonwa. Warwaki e chenro mar penj laktar. Erokamano. Asebedo kamanyo thieth chakre 2016 kaka ni nena wachono. Kendo nadhi nyaka referral Kisumu. Negitemo pima 2021. Negitemo pima maging'isa ni gibiro gona simo mondo mi adhi ang'e duoko. Kane watieko dweche 6 ne ok ayudo simo, nochuna madok to ne ging'isa ni fae ndaw lal ma koro wachako thieth kendo manyien. Koro kan wachako thieth kendo manyien kamano to wadhi adhiya ne wadhi gi jaduong'na. E wiya ok nyal winjo gi ratego koka luongo nyinge. Pastor Philip Edward Odhiambo, kama intie ang'e ni koro inena. En jaduong' maratego kabisa. Kamoro amora manadhi e thieth nodhi koda kendo notudore gi nyithinda. Nyithinda manohera saidi. Chakre nyathi maduong' nyaka nyathi machogo. E wiya ok nyal wil nyodo mowuok e yien gin nyodo 6 ma Nyasaye miya, ka wuoyo gi Nyasaye miya kamano ting'eyo ni 3 ma Nyasaye miya mane min gi wuon gi nodok. Koro an gi nyithindo 9 gi nyikwaya 19. Mano ma Nyasaye miya. Koro wasebedo ga gi jaduong' ka wamanyo thieth kamano ka otudore gi nyithinda kamano. Koro 2024 nadhi ka tudora gi wuoda maduong' miluongo ni Von V, mnyinge mong'ere go en Gaddafi. To kona ni mama ringi dhi Kisumu mondo mi dhi ng'iyane kaka dang' thiedhi. Nadhi specialist Kisumu. Kano pima to refa Eldoret. Eldoret kune mano dhi oyude tuo. Ta gichak gigola Eldoret kuno ka gikela Nairobi ka. Kamano. Mano en min japuonj, en ratego kendo en jalweny makedo kod kansa mar dhod nyodo wadendo kata ni cervical cancer. Dwe mar 1 higa ka higa piny ngima wantiere ga kod chenro wadendo ni Cervical Cancer Awareness Month. Tiende ni wadwa ni mondo mwago mbaka wapuonjre wayud jogo mosebedo kod chandruok, jogo mayudo thieth, lakteche molony mondo mi wabed kendo wang'i kaka wanyalo fwenyo chon nikech mana kaka iwinjo min japuonj wacho ni en wuoth mosebedo rabura. Kik wiwil ni Omulo Family mantiere machiegni kode. Chien kocha kane wago mbaka kotenore kod tuoche mopogore opogore mag kansa, daktari nowachonwa ber mar support mar family. Yiena mondo mi arwak daktari wa bende mondo mi onyiswa ni nyinge ng'a en wuod kanye kaeto mana kama min japuonj chake godo no kanye kama bodhi godo nyime omiyo kik idhi mabor kata matin. Daktari.
Erokamano Ruth, koran luonga ni Dr. Primus Ochieng, koran laktar ma thiedho tuoche mag kansa gi kaka ma min Gaddafi ne nigo. To an dala kucha Kano Manyamasaria. To Nairobi ka ane hospital maduong' mar Kenyatta to gi private hospitals ma Nairobi ka be wawuothe wakonyo ji. Erokamano Ruth. Erokamano nya daktari wa morga mar bedo kodi kendo appreciate tich ma itiyo mar konyo oganda wa yore mopogore opogore. En awareness month mar kansa mar dhod nyodo. Abodok ir min Gaddafi bang'e, abodok ir min japuonj bang'e. Kata kamano kapok wadonjo matut e kansa ni wang'e ni dhod nyodo ni en fuoni kata en kama chal nade. Tije maduong' en gang'o kaeto wabro ng'iyane koro wadonjo matut e weche mar kansa ni nikech nyaka wachak ni ranyisi mage makineno tinyalo chich en ang'o gini minyalo timo ponono ni chich kod wabodhi nyime kod gombaka kod min Gaddafi. Daktari wachak gi kanyo. Erokamano kabisa. Koro tuo mar kansa mar nyodo ni en kansa mar ariyo mang'eny kabisa. Koro osiptende kaka mag public to en namba 1, osiptende mag private gi to mar thuno en namba 1. To en tuo mang'eny kendo aneno komedore, ok odog piny. To en kansa ma be berne ni oseyud kaluokore gi nondo ni onyalo bedo prevented. To ok onyalo bedo prevented 100%, onyalo prevent matin, nyalo bedo prevented. Pinje ma oko kaka Amerika gere tinde odok piny nikech giwacho ni gimosemiyo odok piny, mon mang'eny tinde nyuolo nyithindo matin, to kendo mon mang'eny itimo ne gimiluongo ni HPV vaccination. Sani wadwa notim ne nyithiwa matindo. Sani to wayie kata ka in mama ma iki tin ne 45 inyalo timni. Koro en gima medore kasabisa kendo wathiedho ji mang'eny. Thieth ne be ok yot ahinya nikech thieth ne dwaro stima. To stima no samoro nyalo bedo gi side effect mang'eny. Kenya ka kuma waneno kong'enye kabisa en dala kucho. Nyanza to gi Western Province wan gi ji mang'eny ma konyo sana. Aito yo Mombasa. Oseneni kuonde ma wang'e ni tuo mar ayaki nitie kendo bet ong'enye nikech ayaki gi kudni mar HPV ema kele mang'eny kabisa ma oingo kuonde moko. Gimomiyo kaka wan kotin kabisa malo kucho ma kor jo Somali kocha nikech North Eastern ayaki bet tine. To dwe ni en dwe ma duong' kabisa nikech ma en tuo ma inyo jowa kendo thieth ne pok wabedo gi masinde ma thiedhe dalo kuno. Koro ber mondo wawuoye mondo ji ong'e kaka inyalo konygi. Thiedhe mar stima no onge Nyanza, onge, en mana Eldoret, en mana Nairobi, en Nakuru sani. Koro chuno ni jowa mang'eny, minewa mang'eny mayudo tuo ni chuno nyaka bi mana Nairobi. Ni penjo be ni nyodo nte en kanye. Koro cervix kama tuo ni mako en part mar waluongo ni uterus. Uterus en mfuko ma nyathi donge iye. To cervix en kama nyathi kalo. Koro tijne en ka nyathi kalo kanyo, kawuok kanyo. Koro kanye ma tuo ni makoga kabisa. Iwachonwa ni ong'eny mokalo ahinya e gwengewa mag Kaluo, mano wabro teno gi kidi matin, waboduoge bang'e nikech wadwa ni mondo mi watem wati gi chenro ni kata doko ni thuolo tin, to watem wati kode kaka wanyalo mondo mi oganda wa obed aware nikech en awareness month, to nok wadwa ni dwe ni orum kapok wago mbaka. Moro kapok aduogo iri daktari abodok ira min Gaddafi ir min japuonj. Daktari seche min Gaddafi seche mani chich ni nyaka bede ni gimoro rach ma iwuotho kimanyo thieth, ranyisi mage mani winje dendi? Gima nokwongo tima ne anyalo dhi monthly kata didek dwe. Ka setieko tachaka tieko kata 1 week tadok. Koro kata ka dhi luokora tawinjo ka aluok to pod antiere garufu tawuoyo kenda. Awacho tarufu ma antiere godo ni. Koro kata kana bedo piny kaka bet ni to kapo na yukni kama tawinjo ka gima nitie kidonda moro iye. Kare nyodo nano. Koro na chich. To chich nano ne poda lenga. Kato nitie nyathina moro machogo. En machieng' moro no winja rufu moro kuoma. To wuoyo gi nyara ma japuonj no. En nyako. Nyako no biro wuoyo koda tangiso nyako no gima timore. Kech koro wiya ne kuot nikech family na gin joma dongo. Kata ema koro wachake thieth. Nitiere nyamrerwa moro ma wiye ok nyal wilgo. Iluonge ni Scholastica Masune. En mano miyo koro tuo ni koro ifwenyo kuoma nikech ne nitiere NGOs moko nobiro e center wa moro kanyo. To bire oda kanyo to ng'isa ni be nyalo yie mondo mi odhi pimo min screening. Ta yie koro ka wadhi to jogo penya to ka dipo no yudi gi gino to inyalo timo na ko tuo mako ng'ato
tuo nyalo mako ng'ato koro an atiyo gi chir mondo mi okonya. Koro kane gipima te mane gifwenyo ni nyaka beni nitie. Taduga ling kendo kod gino higni 2 kendo. Ka aigno. Min japuonj wacho ni nochich nikech noneno remo mar dwe diriyo kata didek. Onyalo neno remo kaito bang' juma bang' ndalo moko to chako neno. To nowinjo ka dende ok ber ahinya. Gima wacho ga chenro mar penj laktar odiechieng' kodiechieng' ni chik iti ne dendi. Kaka ng'ama miyo, kaka ng'ama dichuo, ng'ata maneno chenro ni wajiwore ga ni mondo mi ichik iti ne dendi. Nochich kotenore kod kata harufu mane owinjo ka wuok ma bende ne miye wich kuot mokalo. Daktari kopogore kod remo mar dwe mawuok ding'eny dinwoya harufu mawuok mage kendo gin ranyisi ma onego beni oganda ng'iyo kata koneno to nyalo chich ni nyaka bedi ni gimoro rach mondo gimany konyruok. Erokamano Ruth, koro ji mang'eny kabisa mabiro gwa irwa biro nikech remo. To kin ng'ama kaka pod neno remo dwe ka dwe onyalo chanji nikech samoro remo ok bi ga ndalo mobiro ka kata onya bedo mang'eny. Jok ma koro mine matindo ok ne remo to kineno ka remo chako biro ka remo incho ok biga. Kinte higa mikisechopo to koro ne menopause remo ok bi. Mano nego chiji. Jok moko be biro nikech ido ni ing'ama matindo ka ibedo gi sida mar lach. Ido ka in lach ni wang'i ga samoro kata ilayo mang'eny kata ido ni lach ni bedo gi infection kaka tuo ma ji mang'eny boluoro machalo tuo mar nyach. Nyach mang'eny ibiro ni ka lach wang'i kata no ka tutu wuoke kar lach no. Koro mago nitie jok mabiro mna kamago ni gin kar lach ne mochando. Jok moko nyo ka rem ema gibedo go mang'eny kabisa. No ka in nga rem omakoi kabisa. Jok moko ben na rem ma onding'i. Onding'i ni marami sechete. Jok moko ben mana tutu. Ichalo ng'ama nigi tuoch mar nyach. Tutu ema wuok piny kata remo no kuogi. Koro opogore ji jok moko be biro ka koro sem dhi kabisa maido ni ng'ama mama ionge gi sukari, tionge gi pressure, taduno ni ok ti. Ido gi gimiluongo ni renal failure. Koro mano nego ng'en tang'o makele. Jok ma pod tin ma pod dore ni gichuo samoro ido ni kirori gi jaodi kata osiepni tido ka in gi lit kabisa. Lit winjo ka nie iye kucho kabisa. Kata kirori gi jaodi kata ng'ami riwori gono remo wuok kabisa. Kata winjo ka bang' riwruok winjo ka in ga a lot of in gi discomfort mang'eny. Koro gik ma kamago ok owach ni en tuo to nego cheki nikech gik ma kama ok nomo. To gima duong' kabisa kineno ka piny kuro kuon nyodo ineno ka nitie gima opogore. In gi pogruok. Ka en gi pogruok. En pogruok kaka pile. Ineno ka ok en kaka pile. Pogruok no ema nyalo ng'isi sign ni gimoro ok dhi maber. Koro nego ng'in tang'o marach no. Onya bedo tuo mar kansa, onya bedo tuo moro amora. Mago gin ranyisi nyakwara Mogi Ajwang' ma kaka min Gaddafi opimonwa moko noneno kuome to ok duto te bende daktari owacho ni ok ni ranyisi gi duto te nyiso ni ng'ato nitiere kod tuo. Inyalo chich kendo inyalo temo mondo mi iyud konyruok. Wantiere kod picha maber mokalo, akwayo ni mondo mi ketni go e screen nyakwara Mogi Ajwang' mondo mi inene maber. Ineno picha no kaka okete maler, ponono ni remo wuok ma ok en kaka pile nyaka ichij gi dendi. Kaito bende ineno ka gik moko wuok wadendo ga ni discharge. Nyane ni discharge no chal nade, en magola harufu, en mabiro mang'eny, mabiro kod kido mopogore kaka ne Dr. Chieng' nyisowa, ma inyalo chich ni samoro nyalo bedo kata tuoche mag nyaye, moro gin tuoche mag nyaye. Hinyruok kata rem seche ma iriwori kod jaherani kata osiepni, mano bende en achiel kuom ranyisi go kachiel kod remo manyalo wuok e seche go. Daktari opimonwa kacha ni weche mag rem kata olopi mang'eny bende nyalo bede. Mago gimoko mathoth kapo nono ni chich tema tek mondo mi ine laktar. Nyakwara Mogi Ajwang', yenwa wakaw yweyo ka waduogo to wadhi nyime kod chenro ni kik idhi mabor kik isudi kata matin. Your love story awaits this Valentine's na View Travel. Join our exclusive couples Cape Town trip from February 13th to 17th, 2025. Delight in Valentine's picnic, dinner at Land and Sea, a winelands tour, a full-day city tour, a peninsula tour, a cable car ride up Table Mountain, and exploring Bo Cap. All this in a 5-day adventure starting from $1,545 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254.
View Travel. Dream, explore, discover. Royal Mabati Factory Limited. Karinyiepo ni achiel kende machopo ni dwachi duto te magoyo witado mong'ith. Yud ber mag chudo ma mos kata lipa pole pole plan. Ka ichulo atamalo 40 kende to iyudo ma olosi odiochieng' onogo. Kabende chak iga manyien mar 2025 gi offers magwa modhuro. Bende wakelo ni nono maonge chudo kamora mora ma intie i pachoka nyaka e dhot. Yuanwa tol e 07263 kata inyalo timo oda mari kokalo mbui marwa ma en www.royalmabati.com. Chike kod weche mantie nyaka lu. Matama yweyo gonya sebiro koso dibedie kwero emana ketho kona asebiro los kodawa baba neno matekui. Mondo mi yud wenda mar kaka sikiza tune mari idio star 812 star 784 hash. Parie ni Ramogi TV e od jothumbe duto. Ticha beach kocha kore saa ng'wen tieno nyaka saa uchiel. Lakini ni mixes maliet kabisa mag luo rumba luo benga kachiel koda jawa maliet. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kapela nako ni wang' ne kawadok kocha. Nyaka wang' joy mari mar Ramogi TV. Lungani a boy handsome underwear Roji bed and breakfast. Lungani DJ Kolokol instrumental. Tokodan Solomon Atito Kafaya gudi. Kawa wachoni ma en Ramogi Night Disco. Kete manaka. Wach maduong' ni chikiti ne dendi chal nade en ang'o mineno ka opogore kata lokruok mane mantiere te matek mondo mi wamany kaka inyalo fwenyo ni te en ang'o matimore chon kapok odhi alanda. Dr. Chieng' nopimonwa nitiere samoro ma ng'ato dhi ka osedhi monya ahinya ma chandruok osebede makoro thieth medo bedo matek mokalo. Daktari kapok wadhi matut ahinya kuonge nyiso mana matin nono ni kidieny mar kansa ni inyalo thiedhe morum chuth koso onyalo bedo managed koso luore kod stage kaeto kopogore kod manage mage machire kod thuolo mamalo mar bedo kod kansa mar dhod nyodoni. Jok ma bedo gi kansa mar dhod nyodoni mang'eny en mama. Mama. En ng'ama. Kin ng'ama mama inyalo yude. To kuom joma mama nitie jok ma nyalo yude moingo joma ok machielo. To kendo kae wapogo gi kuom ji ariyo. Nitie jok ma yude nikech tuo miluongo ni HPV, virus kudi miluongo ni HPV. Ko HPV no kwang'e chon. HPV en tuo ma ng'ato yudo ka riwore gi ng'ama dichuo. To opogore kaka HIV ne biro kata mana gi nyath machielo ge. En mana ni skin contact no. Kin kode e dendi to kin e contact ng'ato e skin no onya bedo kuomi. En tuo makelo ga puch cha. Ino samanya jok moko nigi puch piny ka kata puch lakini puch to kel kansa. Mar ariyo en jok man nigi tuo mag HIV. Jok man tugo HIV kata kosethiedhi maber pod nyalo yude kendo yude ga kabisa. Mar adek wanene kendo e jok ma obedo gi joma mine man nigi nyithindo mang'eny. Koro nyithindo mang'eny ne onya bedo ka dhi kar moinga 6-7. Jok ma nochako bedo gi nyithindo ka ikigi ni kapod gitindo ka digni 13-4 kanyo thothge yudo tuo ni moyno lakini ok ochuno ywayo ndawa to ywayo ndawa monwa mang'eny ma Afrika ka ok tigi ndawa koro thothne en kure Ulaya kocha ma jogo bedo kode ahinya kibedo gi STD mang'eny jok ma bedo gi infection ma nyach gi mang'eny bende do kanya bedo kode sana to gi jok ma nigo osiepe mang'eny do ni ng'ama mama to kata na go osiepe auchiel ma joma chuo kono ni multiple sexual partners mago be yude moingo jok moko osewach ni tiyo gi muony yath ma mine muonyo kabisa mar contraceptive gi bende nyalo kele kata jok ma tiyo gi coil onego tigo mana ndalo midware no to konego we coil no iye
Kosetiyo kode ndalo ma koro iki okalo kar yudo nyathi onego igole, koro ok onego we. Koro magi gik moseyudi ni kele kabisa e jok mabedo ga kode kabisa, to kochuno nitie jok moseyudo manigi nyathi achiel, nochako bedo gi nyathi ka en higni 20 to pod ni kone onge gi HIV, HPV no be samoro en to onge go, koro ok ong'e ng'ama nyalo yude, to kin ng'ama mama inyalo yude. Tuo mar HPV ni ng'ata ng'ata nyalo ni kode, thoth yude that contact to ng'ata ng'ata nyalo ni kode, nikech en tuo ma kudni kanie dendi ok ibed gi sida moro mar lach, ok ibed gi sida mar rem, ok ibed gi sida moro amora. Wacho ni en asymptomatic. To kata joma chuo mani kode onge gima giwinjo e dendgi. Omiyo ng'ato minya riworigo nyami mok iwinjo. Koro wawacho ga ni tuo mar HPV ni ng'ata ng'ata mosebedo korure gi ng'ato moro e ngimane en kode. Lakini ber achiel ni ka ichiemo maber, idak maber, immunity ni ber, to HPV no ibiro dak kode kanyo ma ok kel tuo no. Koro thieth mare luwore gi stage. To en kansa ma ji mang'eny chango ga. Makata kidhi e osiptandwa mar Kenyatta ma ji mang'eny biro yudo ni jok manwa thiedho kata mana higni 20-30 pod waneno. Ji chango kothiedhi maber. Thieth mare en mar stima, nyaka mi stima maber, ma oko atime gi stima mar 2 miluongo ni brachytherapy. Magi gote wasetimone Mama Ruth. To gi yath moro imedo miluongo ni chemotherapy mana matin mondo make oti radiotherapy ni oti maber. Koro radiotherapy mar stima ni e tuo ne kabisa. Rach achiel ni stima radiotherapy mar stima no bech masin no ng'eny kabisa, omiyo wan kod gi 12 e Kenya ka. To beche bok yot nikech thieth ka thieth en osiptende mang'eny chajo ji 6,000 ka thieth. Joma mine watimone ga ndalo 25. Ko 25 kigo gi 6 idhi mana 1,150. Sasa ni chulo ne ji 3,000 3,000 kuom thieth ka thieth 25, ko almost 75,000. Ko chulo ni nyaka igol pesa ofuku mondo otim. Masinde gi betin kaka sani ma Kenyatta okethore, ko chulo ni ji mang'eny nyaka dhi mane private. Kenyatta University Teaching Referral Hospital masin gi sani booking en dweche 3. Omiyo ng'ama sani tuo man nigi tuo ni mondo thiedhi maber, mondo thiedhi chuno nyaka dhi private. Ko private no e problem nikech thieth ne en stima, to stima masinde gi tin e Kenya ka. Joma mang'eny dhiga Eldoret. Rach mar thiedh stima en ni okawo ndalo, ok en thieth midhi titimo ni thieth achiel, en thieth ma dwe achiel. Koro kia owach ni ya Kisumu, ibiro Nairobi ka idhi dak dwe achiel nikech en thieth ma pile. Kuom dwe achiel. Ma ok dwa ni ilewo mana chieng' Ngeso gi chieng' Jumapil. Koro mokwongo nyaka ibed gi transport mar fare, nyaka idhi osiptal be nyaka ichul. Thoth ji osiptende mang'eny ichulo 3,000 ka sa osechulo ni. Koro to gi ng'ama tuo be samoro owach ni idak kata mana Dandora kucho, to koro kidwa biro nyaka Kenyatta, kata idak mana Dandora kucho idwa dhi nyaka KU kucho, ok en gima yot. To thoth ji chango mane berne. Ko thiedhi maber tichango gi thieth mar stima. Mano en wach ma nyalo kelo geno. Daktari wacho kata ni thoth ji chango ka othiedhi thieth maber, en mana ni en thieth manigo ni malo. Ok ang'eyo kaka min Gaddafi osebedo katime puonj mari e stage ma daktari puonjo wakani thoth ne stage ni kama stage 2 kamano. Min japuonj mari no yude stage adi? Mara no yude stage 2C. Kendo ka no yude C kamano no dhi mogoya jamani. Picha ne mane wadhigo wuoda ma Dafi no kawo motera ir Profesa Dongo. Dongo mano daktari Ochieng mondo mi koro noketa lwet daktari Ochieng mondo mi othiedha. Kamano. Daktari wacho ni no stage 2C. Wote kod stages gi man kod gi matimore e stage ka stage. Koro stage mokwongo en kako kochakore pod en mana kar kamiluongo ni cervix no. Koro thoth ji ka in ng'ama tin ithiedhi gi operation, igolo gino kabisa. Kogol gino jok matin emibo timno operation, inyalo wegi operation mano changi. Koro thoth gi
changore. Stage mar ariyo gi stage mar adek ithiedho gi machal. Koro stage mar ariyo nitie stage ariyo A, B, C, 3 be kamano e. Koro stage go gin thieth margi maduong' en wang'ogi giluongo ni radiotherapy no. Mawang'o ni mi stima no pile pile kuom ndalo 25. Koro stage mar ang'wen en thothne wamiyo ji chemotherapy to samoro be kendo imiyi thieth mar stima no. Thieth mar stima no emitiyo kod ahinya nikech samo ogolo remo no, stima nyalo miyo remo no timang'o rum. Kin gi rem stima no nyalo tieko rem. Koro ka wantiere kod picha maber mokalo nyakora muge jong. Koro wacho ni ma en kama cervix, ma en kama dhod nyodo. Dhod nyodo no. Koro kae mwaluongo ni cervix, kae ma tuo no chakore ga. Koro chakore kae iye. Moko ma en stage mar okwongo no. Koro ma en igole agola tere. Tinde kin ng'ama tin ma pod dwaro nyuol, wanyalo golo cervix ni kende bang'e nyuol anyuola. Chon to kanin kama tigolo ifuko na te, lakini tinde wanyalo golo ka kende. Professor Odongo Gere nyalo golo ka aeto giwe kanyo ma pod nyuol anyuola. Koro stage mara koro kodhi kamano koro dhi stage mar ariyo. Koro stage mar ariyo chako wuok kanyo. Koro ma ok nyang'ad nikech kong'ad tidhi ng'ad dendi no te. Koro ma en iwang'e mana gang'o gi stima. Koro stage ariyo, stage adek stima. Stage ang'wen biweng'o, stage ang'wen moko imi chemotherapy. To kamana stage ang'wen kothiedhe maber thoth ji pod bet dak. Min Gaddafi yene mondo mi aduogi iri. Seche ma noseyude ichako thieth. Thieth chal kodi nade nikech wacho ga nitiere side effects mang'eny. Thieth nitiere kaka ng'ato ol kachiel kod effects mang'eny mag thieth. Pimnwa ni mage ma ise experience to ere kaka ne handle gi. Side effect kana chako thieth to ne nitie side effect. To gima nomora ni daktari ne nikoda machiegni. Daktari chieng' nomedo jiwa kojiwore gi nyithinda. Kendo kane nyithinda ogochone to ne o respond piyo piyo. To owacho ni mondo mi okel mama, mondo mi ocheka. Notemo mondo mi okonya. Side effect ne nitie, ya ne nyalo rama. Seche moko nanyalo neno ka gik moko kendo maricho wuok. Ta penje. To duoka. Daktari chieng' en daktari maber mung'e handle jatuo. Kendo en be mojiwa. Kata kano oketa lwete to luoro no maka ma kwaye thuolo ni miya juma achiel mondo adog dala. Nadok dala mondo mi koro kadhi duogo. An gi chunya to nang'e ni ok adhi duogo. Ning'e ni dhi chuth. Ne chunya to kone joga ni un jensi un udhi chando mama doga dala mondo mi odhi hore mos ofunde gige mondo duogi nikech dweche ariyo ng'eny. Daktari nokonya kanyo. Koro kana dhi dala to weche mane daktari wacho na nomedo jiwa kata ng'ato kuwuoyo koda. Koro akwa ni waduoki mondo mi wadil gi daktari, no ka daktari cha daktari maber manyalo konya. Koro sama ne side effect nitiere no, kana dhi e lwete nitie anyalo paro chieng' moro ne Arama Saidi. Namako lwete kama ta kon daktari konya, kik iwe ang'e ni biro konya in Nyasacha. To gi Nyasaye bende nosiko ng'isa ni Nyasaye oeri. Daktari en daktari to chako kawo Nyasaye bo chako keto kuoma. Nyasaye no ok ne wiyo wilgo koda moko jiwago. Koro daktari ne konya kendo nyithinda bende notemo jiwo. Nyithinda be temo jiwa. Ne gin gi para achiel gi yie achiel. Koro ne gitiyo kamoro achiel gi daktari. Tiyo kamoro achiel gi daktari omiyo yot aneno kendo miyo anyalo wacho ni Nyasaye okonya mana kaka daktari ne wacho ni Nyasaye okonyi. Kata ka inchi tieko na thieth to daktari ochako ng'isa ni Nyasaye oeri. In isechango. Nago erokamano ne daktari kech nomedo jiwa. Kendo achaka go erokamano ni Professor Odongo nomiya daktari maber. Nomiya daktari maber ma daktari no otimona maber. Pod odhi wuoyo daktari otimona maber kabisa. Kendo kata kwalemo to walamo ne family ne mondo Nyasaye orite omed miye ndalo mang'eny. Erokamano ahinya. Ang' nwakaw yweyo mana matin mondo mi waduogi.
Introducing the Pasapata Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link, get Mbogi yako ku sign up na Bless Bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn. Now sisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na Mbogi na patapata.com. Refer, earn, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLP license number 447. Tugo koro eka iyo chacho. Participate. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiya, ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunyen wakete pile wacha. Ni ane ngima nyar kochia, kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata let ne jiere e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Ano kahero joma hero walo. Ano kahero ng'at manyisa gik moko. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Material ma ongego en training tools. Gik kaka puonj ji mondo oyie kodo ni gini ber. Nywachwa kinyoro current soft. Koro nyakwa go kama ma pulp go ikre ma fibers kuro bende ukendgi. Asto kuri neno ka gin ka nyocha abeto moko ka nyocha se harvest moka. Mano se ikore ne gina boro. Mano se ikore nyocha se harvest ka emiyo kuri nwa ka gitin. But I want to assure Kenyans that we have sufficient stocks of HIV commodities, be it antiretrovirals. En achiedh nade ne Kenya bang' sirikand Amerika chungo sir ma osebedo kochiwo e lwenj kedo kod ayaki ka sirikand Kenya to ramo ni oikore moromo. To wan gi staff 560 staff ma donors go chulo pesa ma ochiwo facilities wa. En midhiero ne ji ma osebedo katiyo gi riwruoge ma isiro gi piny Amerika ka koro moko tijegi ochung' bang' sirikandno chungo sir mage. Ang'o miyo wang' na nyithindo nikech wach lo manyiewo ma babawa nouso gi ng'ato eka 6 to anakawo eka 2 kata ka nyidwa wang' document ok nyo wanga document to nyithindo to we. Obila ma Homa Bay nono gima dinyo kel mach manyo wang'o monego nyithindo 2 e odgi e gweng' ma Ombok. Iwinjo ka min Gaddafi sik mulo family. Iwinjo ko mulo Gaddafi, omulo japuonj, omulo jaode, omulo daktari, omulo family. Tiende ni nitiere support ma family onego beni chiwo. Jogo mantiere kod jatuo onego beni chiwo ne jatuo. Thoth ne iwinjo ka ji nyalo hola kendo ji nyalo jok. To seche ma intiere kod support nenore ni wuodhni nyalo bedo mayot matin. Kik wiwil ni wadhi yaw line bende mondo mi ka intiere kod penjo moro amora to penj daktari intiere studio ka, intiere gi gimoro ma diher mondo mi min japuonj olerni bende intiere ka nikech en awareness month wadwa ni oganda wa oyud ng'eyo kendo oyud puonj kowuok kuom jogo ma olony kendo ng'eyo weche gi maber. Daktari kapok wadhi matut ahinya kapok adok ir min japuonj, mulna wach mar support mar family, mulna wach mar support mag jogo mantiere machiegni kod jatuo. En ober to otimo ang'o ne jatuo? Tuo mar kansa en tuo ma tek kabisa kendo en tuo ma mokwongo jatuo bedo gi luoro. To ka jatuo sebedo gi jiwo then jok modak bedo gi luoro. Koro tenen ni jok modago dwaro mondo migi support, jatuo be dwaro support. To kendo ne giti gi daktari mabe konyo nikech thieth mar kansa be tek. En gi side effect mang'eny. Mae tuo ma ichako kitegno. To kaka idhi mbele gi thieth ibedo mayom yom. Kendo nyapa ni to kansa ni matieki kar thiethe materi piny.
koro gigi onego bed ni communication bedo maber kabisa. Omiyo kuonde kaka pinje maoko kansa sani ok thiedhi gi daktar achiel, ithiedho gi lakteche ma tiyo together. Koro nitie lakteche ma gin titi en mana wuoyo gi jatuo, dwaro weche machandogi, wuoyo gi jo relatives, wuoyo gi family members. To gima duong' kabisa kaka karwa ka onego wami jok ma nigi tuo mar kansa support kabisa. Nikech waneno jok ma mi support chango ga molo jok moko mi support. Jok mi support tieko thieth molo jok moko mi support. Jok moko mi support bedo gi sida mang'eny. Kaka radiotherapy ni komi kaka min Gaddafi wacho nunjo ka samoro no nya bedo gi ich ramo mipamna ni kansa no duogo. Ipa ni kansa no baro yi kare en na side effect ma thieth cha. Koro miyo kin kendi inya wacho ni karawe thieth nikech thieth ni nega. Ka in gi support. Pod gibro joli gibro dhir ni wadhi adhiya. To mar ariyo ng'eni en thieth ma pile pile. To en thieth midhi osiptal to koro wakie i ward. Ithiedhi tidok e ot. Chiemo en very important. Sami ithiedhi no iol mokinya thiedho. Ichalo ng'ama yodongo ma samoro idwaro rech. Kikelo ni rech, idwaro gweno. Koro miyo jok modak kodi nyaka understand mondo ng'eni to ere kaka ginyami. Aito kendo emotions ni jok ma ithiedho e kansa gin jok ma samoro igi wang' piyo kabisa. Gin gi a lot of emotion, moods to gik ma kamago. Koro dwaro ni mondo jok ma ibed gogo gin jok ma understand bil maber. Koro family support and very important. Aito daktari mabe thiedhi onego bedo close mind go free. Kintie luoro ma jotuo ngo mang'eny. Luoro gi wanyama na golo kwa explain ne jotuo gima timore nikech confusion and side effect koso tuo di mang'eny. Ero kama na yenya daktari oleronwa maber mokalo. Nyakwara moge jongwa ya online penjo duto te min Gaddafi bro jiwi daktari bede bro medo puonjowa nikech en awareness month adwani mondo mi oganda wa wang'e gigo matimore. Daktari okang'eyo ni seche ma side effects gi biro kopogore kod bedo machiegni gi jatuo un kaka lakteche udilga kod side effects nango to yiena mondo mi akawie simb Lydia kapok wadhi nyime. Lydia, hello, penj laktar. Hello. Machiegni penj laktar. Sama bile, sama hapa ambapo unarudi kumwona na ile mambo tena ni sana ulikumbuka kweli. Lydia, inyalo nuoyo penjo? Hata jela charia. Sama amoko hii. Sama rudi kumbuka kwa ojere ko uo. Kwa maana nyalo kwa ni na ngola ta. Discharge. Mano in gi tuo miluongo ni candidiasis. Mano en tuo mar yeast. Koro en clinic midhiye gibo mi yath mirwako piny kuchicho to tieke. Ong'eny sama ji nigi sama mine pekno. Kata inyalo mi capsule timuonyo to tieke. Ne wang'eyo kacha kaka onego bedi jotuo deal kod side effects kata bobiro ir min Gaddafi onyiswa ni to no deal kod gi nang'o. Koro kaluwore gi side effect. Side effect maneno ka biro mang'eny kabisa en yor lach. Iyudo ni sani dhi mbele gi thieth no. Thoth ji biro nekech remo to gi rem. Koro kaka dhi mbele remo no rumo. Ka remo se rumo kata rem no be dok. Achdo ka ochako wang'o kama lach bede, dag lach. To gini biro ni gotieno kimadho chai to kinindi sama tin ringo idhi layo. Sama tin ringo idhi layo. To kako medore ibodo ni ok mna ni layo to lach ni be chako wang'i. Lach no wang'i makidhi kiwuok wang'i. Tichalo ng'ama ok tiek lach. Koro mano en side effect mang'eny kabisa kendo nitie yath mamiyo ji maduoke piny. Mar ariyo oko. Iyudo ka oko ni chako bedo marep. Jok moko nyadhi ma diew makoro en diep. Jok moko be kama oko wuok cha iyudo ka chako chalo gima walo wang'i. Ndido ni wangi. Daktari nyalo yena kawi simple James. James, hello, penj laktar. Hello, you. Machiegni penj laktar. Mailo so James utu ka wuok ka bondo chiro ko wuok. Machiegni James. Apenjo laktar ni ya. Mokwongo kuogi mos nage. Amosogi. Kora penjo laktar ni kapinyi samora ami. Inya chako neno daktari chon to nyalo konyi e yo ma chon kaka luwore gi tuo mar kansa no mar neno mar adek no. Koro ka samoro nyalo konyi ka ni nyalo gol gi stima no kasa samoro se chak tim ni thieth no to stima gi olal gi e kore
to inyalo tim nang'o mane ma pacha ng'ano ok awinje maber stima olal seche ma itimo ne ng'ato thieth daktari mano gima ber kamicha koro mano iluongo ni incident en gima chalo ni mano chalo kaka accident otimore nikech kithiedho ng'ato e stima no onego tim ang'o olal to mano gima sano kotimore gima mano kotimore ikawe kaka accident maduong' manyako bed reported gima mano onego tim kendo nikech mano nyami nus mar dose masinde go be ka stima olal kochako kende onyalo mi overdose koro masin onego keti itieko kodi ma stima ok lal odogo onego bed ni kama ithiedhi wabed gi backup to ino kaluwore gi sida ma wan go mag matinde tin samoro en masin mo ol samoro en masin gi gine koro waneno kaka gik makongo to mago gik miluongo ni accident nyaka bed reported to wan gi jok moko ma ng'iyo masin giluongo ni physics ginyalo dhi maging'e ni dose ma jatuo yudo cha ne en excess koto tin kapod mantiere masinde gi kapok wadok e side effects adwa ni mondo mi adhi ir min Gaddafi daktari kapok adhi kanyo hina mondo mi akawie simu moro ntiere line ka halo penj laktar halo machiegni penj laktar Jacqueline ka machiegni Jacqueline nakwayo ni mondo mi ukawna penjono kato ochwalnawa mondo mi wakony sa daktari ni wang'iyo kacha side effects mag thieth iwacho kacha ni olo pi nyalo bedo mang'eny samoro oko nyalo lokore koro obedo marep amokalo kato karoko maduong' bende nyalo bedo kagima rewre ich nyalo bedo maremo kaka mar min Gaddafi iwacho kacha ni side effect ka side effect nitiere kod thieth mare to gi chemotherapy mabe samomi momiyo ji no chemotherapy e thieth mar cervix ok en mondo thieth cancer no to mondo olos kaka radiation tiyo cha oti maber koro ojiwo thieth mar stima no to embo nyalo miyo samomi no inyawinjo ka inyalo ng'ok inyawinjo kioli jok moko matin yier wuok matin lakini tin kabisa ok owit ga yie wiche ok owit ga yie kaka mitimo ne ji mar tuno kendo olo no ng'eny kabisa to olo no ng'eny sami thiedhi to kata kotiek iyudo ni kiwuok e masin no winjo mana kidwa ni mondo itim ang'o ayula moro mondo ikaw samoro iyudo ka appetite be rumo jok moko iyudo ka dho chunyi koro wang'i samoro kabisa koro luwore kaka masin mithiedhi to kaka mithiedhi koro bang' nitie masinde moko ma chon ma pod stani private hospitals to gin masinde machon ento nyalo wang'o piny ka piny kuchi nyalo wang' kata ka choklo nyalo wang' kabisa Eunice halo penj laktar hello machiegni Eunice na penj laktar niya an gi shida mar ich duong' na koni nyithi kemo ochwera kamano koro sani en gima chwere wene cha kik ing'ad simu daktari nyalo bedo kod penjo ma odwa ni mondo mi openji kapok oduoki maber daktari Eunice nitiere kod chandruok ka nitiere kod penjo koro Judy onego bed nodhi osiptal mondo cheke maber nikech onya bedo tuoche kaka machal gani samoro nya bedo kata mana tuoche moko mawacho ni gynecological complication koro nego dhi osiptal mondo laktar onene mondo pime maber inyalo pime kata mana gi health center mang'eny pod inyalo pima timne kata screening be koro jogo nyalo chako health center to nyadhi kata mana e referral hospital madongo koro sidagego onego dhi osiptal mondo cheke wadogo kuma ne wantiere koro masinde machon ne wang'o ji iwacho ga ni stima no wang'o ji onyalo wang'o kachiaki onyalo wang'o kuma chowuoke mago be nyalo bedo nitimore kamano koro masinde masani to ok wang' ji kamago gin modern kendo gitemo thiedho mana kuma tuono nitie koro side effect mabe nigine to laktar onego neni wik ka wik ka ithiedhi gi thieth mar stima ni nikech en gi side effects mang'eny mopogore opogore kendo olo ji aboduogo ir min japuonj to akawie sim Benta Mondi. Benta halo penj laktar hello machiegni nyajimo mokwongo mose studio kanyo machiegni wamor penjo mara en an gi higni 49 monego bed na chiegni onego bed na fe kata chiegni chopo e monopost
To nase bedo ni abede monopause chiegni almost 11 good months. To gino chako duogona. Koro lemoni koduogona no duogona for almost a week mang'eny modhiera nono. Bang'e no odogo chung'. Koro gima dhiera sani, obiro matin kadot, onge. Matin kadot, onge. To bathia korka chich. Lit nyajimo lit. Koro remoni ema dhiera matin to lit. Lo pinaro kumoro onge, anana no mol, ondinga boka winji, remoni ema chicha. Atim nang'o, an gigni kang, an gik chopo 50. Adong gi some months kachopo 50. Intiere kanye Benta? Sani gi sani ano mabei, an Nairobi ka Madare. Erokamano nya Benta. Erokamano Benta. Koro Benta ka Nairobi kae, kaka en Madare onyadhi Mama Lucy e hospital machiegni kode. Onego cheke mondo pime, mondo ng'in tang'o miyo remoni wuok. To kata kamano, samoro nyabedo ni kap idhi e menopause nyabedo gi complication mag remo. Gi remo biro to lal, biro mang'eny, biro to lal, biro mang'eny. Koro ka laktar odhi mopime maber, nyalo ng'e ni to ena remo nikech odonjo e menopause no. Koso nitie sida moro monyabedo go. Remo nyawuok e gik mang'eny. Nitie tuo miluongo ni fibroids ma be ng'eny kuom joma mine. Ma en kar mfuko ma nyathi cha bedo gi gik mokuot mapani bise wuoye ka. Wasewuoye. Ko fibroids no be nyakelo remo. Onyabedo gi gik mang'eny ma nyakelo remo. Koro ka laktar opimi maber motimo ni picha gi noro makare koko yore en ang'o. Min Gaddafi yena mondo mi aduoge kuom dakika matin mokalo. Thoth ji oluor ga dhi timo screening. Thoth ji bende samoro nyalo neno gik moko e dendgi to ok odwa ni mondo mi okaw okang'. En ang'o ma diwach ne jogo ma samoro neno gik moko kata chich gi dendgi to ok gikaw okang'? Mokwongo Benta mowuoyo achien nadwa mondo mi anyise koneno penj laktar. Adwa nanyise ni gik side effect moneno gendo an bende naneno. Koro ring matek mondo dhi osiptal. Osiptal konyo ji. Kendo osiptal no osekonya momiyo unyalo nena kaka unena ni. Benta no ema koro aduoko ni side effect moneno go. Oringo dhi osiptal kaka daktari owacho neno. Ambe gima nyalo nyiso jopiny ni tuo ni thiedho. Kendo gigolo luoro kuomgi. Sana e piny luowa. Tuo ma kamano nyalo mako ng'ama miyo to paro ni mit ka ng'ato lawe. Mara odhi ka jalemo. Mara no madho yadh nyaluo. Mago ok bi konyo. Ringo dhi osiptal mondo ng'en stage ma entiere en stage maromo nade. Mondo mi okonye. Osiptal mora ma entiere go machiegni. Oringi mondo dhi opime. Mondo ng'e mane manyalo jiwo go jopiny. Sana jo-Nyanza wakik mondo tho. Jo-Nyanza wakik mondo tho nikech tuo ni aneno ka ne entie Nyanza. To masinde bende onge Nyanza. Kaka Kisumu en Nyanza. Emomiyo jo Kisumu ne temo gaja. Ne gitimo na marach momiyo atunde stage 2. Koro agombo ni mondo mi ng'ata kata mantiere Nairobi ka onyalo dhi osiptal mora kowinjo side effect mora mondo mi odhi okonye. Kochich gi dende. Isetieko thieth Min Gaddafi? Asetieko thieth. Kendo tarik 10 adok e klinik. Mondo dhi wawuo gi daktari chien. Kamano. Thuolo ema dang' maya wang'a. Aneno ka Bati ikore mar miyowa weche manyien. To kuma Bati ikore mar miyowa weche manyien, nadwa ni mondo mwamule weche mag HPV, Human Papilloma Virus. Ma bende daktari nowacho kacha ni ji duto te manyalo bedo nosebede achiel nyaka bede ni nyalo yudo human HPV. Kae to wach mar vaccine bende nagombo mondo mi wawuoye mokalo. Thuolo ema dang' tama. To wach mogik ma daktari nyisowa en ang'o? Twak to kwatieko. Ka en gi nyathini manyako. Di mondo timne vaccination HPV school. Nikech okonyo. Kosetiyo pinje ma oko kuchicho, wambo nyalo mana tiyo. Kang'eni osebedo gi weche mang'eny kuom wach HPV no. Kata sani mine ma higni tin gi 45 inyalo mi HPV vaccine no. Mar ariyo watimo screening nikech ma tuo moseyud ni kata pinje kaka India gi timo ne screening nokonyo kabisa. To screening ok en complicated. En na gima kaka daktari pimi e kaka inyalo pimi. Jok moseyudo tuo kaka Min Gaddafi owacho bi mondo thiedhu nikech nitiere masinde manya thiedhi machangi. Ka ng'ato dwa yudi daktari nyalo yudi kanye?
onya yuda Kenyatta, onya yuda Nairobi West. To kuonde go watiyo gi SHA kendo SHA konyo ji. Kama. Koro bibi Nairobi West duong daktari, Nairobi West kanye? Iluongo ni Sky Clinic. To Kenyatta nyabiro Doctors Plaza number 46 kata mana Cancer Treatment Center piny kocha. Namba mar simu? Namba mar simu pod on hold. Erokamano nya Dr. Primas Ochieng wamorga mar bedo kodi. Odiechieng kibiri puonjo ganda wa mor mokalo. Kata kamano nyakora Ramogi Ajwang' thuolo emomayo wawang'wa. To twagni ok rum ka twagni ok wawegi ka. Tok twagni donje social media platforms. Wanyalo dhi Facebook page Ramogi TV #page laktar kata Facebook page wa mar page laktar. Donj kata X, donj Twitter, donj Instagram ibo yudo nikech wadwani wagombaka kotenre kod wach mar HPV kachiel kod vaccine. Min Gaddafi chire miloyo godo lwenye. Waduoko ni erokamano kuom muotho gi chir kendo waduoko ni family ni erokamano kuom support magimiya. Neno kokel gi yawuoyi marateke Gaddafi gini ntiere studio ka kendo giteno mamagi. Ne in jahera mar chenro mar penj laktar kamora mora ma intiere. Daktari wacho ni en awareness month. Joma mine kichich gi dendi tem mondo mi idhi ng'ane ni to chandruok nitiere kon mane. Ne mama Gaddafi min japuonj erokamano ahinya. Ne Gaddafi gini wantiere kod gi studio ka erokamano. Ne daktari wa Dr. Primas erokamano mang'eny. Ne Ernesto mano en rawera mochung'ne weche mag piche studio ka kachiel kod jogo mochung'ne weche taya kachiel kod ler. Kevin ochung'ne weche mag duol kachiel kod Obado mabende ochung'nwa e weche mag en director odiechieng' makawuono. Ne producer na Pape Chokoth Nyameja erokamano. Ani luonga ni Ruth Otieno. Kik wiwil ni ngima en mwandu, orit masane.